mondo at least walogi tich. Exactly. Ero kama na inya Isaac Omondi. Nicholas Odipo wach ni mogik kawatieko. An ado wacho kama endi. Jothurwa health kata thieth en ratiro mar ng'ata ng'ata under Article 43. Health ni okonya bire muya. Nyaka chiwe gi ji. Joma chiwo health nyaka ne devolution chakre Kenya ka. Pok ne no ti kodgi ka jomo dhi school to kendo ka joma tiyo essential sector. Adwa kwayo jok matiyo ne sirikal. Wanyalo go siasa seche duto nikech en ratichwa mar go siasa. To waweuru go siasa weche mag thieth. Ok en tim maber ka ji mondiki gi sirikal to jogi apart from dik mondiki kod sirikal gin citizens mag piny mar Kenya. To itimo tiyo kodgi ka foreigners. Seche ma wagin kama endi matimore kama, wanyalo luongo gimatimore kama, gimatimore sani ni en slavery. Nikech ng'ato tiyo gosara ma okoromo tich motimo. Gima wacho ni tich kaliech, pesa to kapuoyo. Ok wabi achieve universal health coverage ka weche mag joma chiwo thieth ok waloso e yo makare. Koro ka in ng'at momi responsibility e sirikal, obed ni in governor, obed ni in CEC, obed ni in chief officer, obed ni in minister ma national government, in principal secretary, in gi responsibility mar taking care of the health care workers. Mane gima wacho. Erokamana inya Nicholas Odipo, jakom mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers, kachil kod in Isaac Omondi.